mus gik ma derepe no nyise kaka no riembo ne nyiso gi ka giriembo ko riembo gari marach to magi gik ma asega bedo kwa lando kendo wacho pile pile to asewacho gimomio inyalo do ka derepe gi behave kaka gi behave nikech samoro en gi stress mare to kendo ka gik moko timre ko ndara kanyo to kendo neno ka koro jogi bodhae gima do wacho mogik nikech sabende onge gima dwa nyiso engineer ni ya circles mi wacho no kagi onge circles magi gin mana jok mano biro kara chiel mondo nikech chik no biro ni wabed gi circles kata companies mondo atimamo mondo aka gibed giyud operational license mara operate ndara lakini ka liwa lwa chik maber ka konego beto mane failure ma NTSA bendo nyaka ubed uyien ukaw ting nikech okuluore gi wach ng'iyo circles gi kaka operate ka gimoro timre matin to nyogo bet kanyo ka gisebeto gi wacha achiel ariyo to wacho na mano wasepuodho koro diuru nyime gi tich awacho kenda chaka nuoyo iwacho maber mano nitie chik mar NTSA driver nyaka bed gi NSSF driver nyaka circles adi mangado derepe gi NSSF to mano responsibility mar NTSA cheko mondo ging'eni circles adi mamiyo bar machal kama koro omiyo circles kuwacho no bro depend circles gi companies mondo tiek nyamare masirni ndara to mano bro bed nuwa wonre kwa bet kai NTSA no go bed nuwa gi stakeholders moyie ma support gi nikech circles ani gin mana chal gi chal mana wasigni koro ntie onego bed ni gitiyo gi stakeholders ma bro yie mondo support gi mondo singo magi dwar mondo chop ni jo Kenya ochop ni jo Kenya gimogik mado wacho accidents to nyaka waduok chien to mana kwa tiyo kanyakla mana ka board mar NTSA oyieni ni role mar jariem nke jariem to ka indarani onge role mare ma NTSA osega nikech gin gi depend sako to sako no onge completely ok nyalo miyo any feedback manyalo chomo yo koro gima ber dwaruru yo kakunyalo tiyo gi jogi engage these people one on one mondo uket gi kara chiel mondo gimiu problem nikech kata sani kineno duoko ma jogi duoko kae jok ma duoko penjo gi ng'eny gi gin jok mariembo mtokni ndara koro dware ni koro ubed gi that forum monyalo bedo gi drepe gi ma onge weg circles gi mondo koro timango mondo ulos gine mari koro miyo kaka circles tiyo Kenya kae kaka nonego bed ne chik ne wacho ni enia circles no kel mondo okele gimiluongo ni sanity to koro circles gi okel sanity nikech circles mako chako contribute to impunity anyalo wacho nana setemo matek kaka kilo 20 sako ase make sure employees monde gi sako are under pay circles mang'eny kata king'iyo sani onge circles machulo jogi at the end of the month and that is the impunity that is going to be kuko deal gi impunity machal kamano to kata beda kai kata walos gigi machal nadio kilofas to onge gima bro gonyo jowuoth mani ndara kai to gi jo piny bro medo yuak ni jogi nego wa ndara to at the end of the day ibro ido kama kosa mang'eny matimre there are human error that are supposed to be corrected mage gik macho kamano kenda dogo jaramo gero kamano momiyo wa time mobiro wabro twaki wach machal kama men gik ma in the public interest to wamedo mondo Ramogi med